Gora mugiro kama na inya kumkitera mugi TV ka indi makidieny mar ariyo mar chenro moro mar duol mwadhi goye mbaka gi Dr. Dennis Miskela. Dr. Dennis Miskela en jalup jagoro maduong' KMPDU, men Kenya Medical Practitioners and Dentists Union. En e dala mar Kericho, gimomiyo wago kode mbaka ni mane kama koro sirikal dhi gole ayanga chenro mar UHC, men Universal Health Coverage. Miskela ero kamano kumiyo seche gi bwana. Jaduong' Trevor, kawuono en bura mar Nyakach. Nyakach romo Duol, erokamano. Erokamano jaduong'. Tapenjo ni ya, UHC makoro sirikal dwa golo sani ni, ang'o maber ye iye malich? Un koro un e dala ma Kericho kanyo, to mano be kama idhi igole ayanga. Wan kaka jotich e weche mag thieth, wamor kendo wan gi ilo mokadho kwaneno jingo kendo teko ma ker mar piny ka moluor Rais William Ruto osekete weche mag thieth. Ntiere promises mane jatelo omiyo ji kano manyo kura. Kendo kane osekawo telo, wasebago buche mopogre opogre kang'iyo kaka jopiny nyalo yudo fuong'ruok e weche mag thieth. Omiyo Mashujaa Day ma wang'ni ma tarik 20 dwe mar 10 mitimo Kericho kae, sirikal te obiro dala ma Kericho kae mondo go kendo chak ayanga weche mag thieth manono iluongo ni launching universal health coverage. Wang'e ka jopiny osenge mabedo weche mag thieth mok chulgi. Nosetem diriyo mokalo kata Kisumu nitiere ne site mar pilot study mano failed twice. To wang'ni kane ker wacho ni mondo wateme uru kendo didek. Mar adek wang'e ni kama nitiere nyawo kata ng'ikruok e ndalo mosekadho ma koro nyalo ng'eyo. Ma the whole of this week chakre wuok tich nyaka kiny tich ang'wen en aena mbaka mar UHC mosetimo dala ma Kericho kae stadium ma Kapkatet ma koro on 20th ma Friday a culmination kata nyasi ma koro gik mar launching UHC motimre tich abich tarik 20 dwe mar 10. In king'iye Miskela, jopiny makoro winji sani, en ang'o ma gigeno e UHC ni ahinya? Unung'e ni kaka dakteche nitie kaka ung'e gima dhi mbele ye kanyo. Ang'o ma dang' iwachne gini mondo gigene e UHC ni ahinya? Koro gima nyaka jopiny ng'e ni universal health coverage wacho ni en thieth makare maonge chudo. To onge kama nyalo onge chudo. Somebody, ng'ato nyaka bede makawo ting'no. Ng'ato nyaka bede makawo telo mar thiethno. Mpaka mikode goyo Kericho kani ka thiethni. Ka jopiny osebede yudo thagruok kendo yudo dhier kendo nyithindo weki makie kawo kata gi lo mous kithiedhogo ji, dhok ous kithiedhogo jatuo. En ang'o maditimo pogre. Omiyo piny ong'iyo ni e weche mag universal health coverage nitiere sirni 4 motegno ma weche mag thieth ne ji te maonge chudo chung'e. Mokwongo ni nyaka bed ng'ama ochung'e chulo kata ka oting' mar pesa mikete wach thiethno. Ma king'iyo sirikal mar William Ruto nokadho sheria kata nitie bill ma okete kokete tich ang'wen Pani mar Dr. Miskela pod ntiere gi wach mar chenro mar ng'ikruok mar yore mag mbui gi watemo ng'iyo kwa nyalo yude. Otemo ng'isowa gima dhi timore tich abich men chieng' Mashujaa Day ma sirikal osechiko ni gibiro kelo wach mar universal health coverage. Ang'o miyo mano gima ber mane mbaka mwago kode Dr. Miskela. Taneno ka koro chal ka gima oduogo. A social health insurance ntiere bade madhi thiedho emergency makata kidhi wuok yudo idhi safari yudo ajali mar barabara to kamera moterie nitie kibo thiedhi to NHIF mochulo ko yudi gi tuo mar chronic kaka tuo mar cancer, tuo mar pressure, tuo mar sukari, tuo mokuru bende chronic and emergency fund de chulo. An ntiere bende kama odhi chulo weche mag preventive kata primary health care. Ka weche mag ka ng'ato dwa kata ikawo yath mar nyinyo, weche mag family planning, weche mag screening kata mag cancer mag nyodo gi kidhi screening to ntiere kaka en dhi chunge. To bende nyaka chunge nyaka weche mag thieth michulo e hospital kitanda yedhe mane e omuom. Ntiere kar bende kar yedhe gi machines mitiyogo e pim. Sani koro nitie board molos manyien miluongo ni National Procurement Board ma en obochunge nyiewo yedhe te to koro KEMSA kawo yedhe kuome. Ma wani ko yedhe dhi rumo osiptende gi
ma che dio hospitali se ni dinyo ya toko ni ya torumo ni di chemist kacha kaka da go picha ni di x-ray kuti di kacha mano kuro nyaka room gi chik ma gi bol molos ma nyin mar kelo yedhe gi mara dek en digital health kata mana weche mag mbui magara ka ngato oneni hospital nyabola kata papoditi gwengwa to ori ko di Russia kata jotiarech okiko gitigre gi file dia o file manyien details gi kaka no jotithi papoditi cha daktari makisumu jadi ya mana namba ito ngio ni jatuo ni era matagi ko digital health no dikelo record no maber ad mogik siro mogik en mar jothieth ndiko jothieth ino kane sirikal no ndiko nyamrero amukadho 1,100 to nyamrero gi oketgi ni omigi nyaka machine mag dhigo to kod gwenge ka ging'iyo joma nigi weche mag pressure joma nigi weche mag sukari gi tuoche matindo tindo gi to giyoro gi osiptende to osiptende gi nyaka koro ket weche kaka indiko go jotich mag thieth makana sani kama wantiere ni meeting makinyi ba ubag mogik iluongo ni human resource for healthcare jogo te matiyo osiptende okel kae mondo ogo mbaka ni kar romo kibentie maber gosone go med jomoko to kata ka gitie to bende gisomo kendo gitiegore malo mowinjore maka kaka jo kiswa chen ka gino jatuo mar cancer doctor be gi oncologist moromo kanyo kama ni tuo machando gi koro agomba ka mar distribution mag healthcare workers kama nitiere nyaka koro sirikal medi at finally and leadership telo ma onge nyao kata telo ma onge mibadhi ni kisekelo yath mikelo hospital mikelo pesa mar NHIF mikelo daktari gi system no nyaka koro counties bed gi telo maonge mibadhi mong'eyo ni organize ni make sure ni yedhe go ok rum masama girumo to iduoko gi make sure ni hospital nitiere gi running water dispensaries nitiere gi jotich moromo yedhe moromo mano kore ma moving for hope ni ka counties gi afya house ministry o follow steps mag rais to jopiny dhi yudo fuong'ruok e weche mag thieth nikech ndalo mosekadho Trevor iseneno kaka jopiny thagre WhatsApp group kae iyawo kaka to piny matuo to WhatsApp group ka ng'ato tuo to ous chiaye ous lo to mano kelo dhier e piny weche mag thieth ok onego ni kelo dhier e piny kae ema mpaka migoyo kendo jo wigni Miskela mpaka no kaka iwache ten mpaka maber lakini wan gima osebedo ka thago kaka jopiny kata piny ngima en mana wach mar mibadhi madhi donje weche machenro mopogore opogore ma ng'ato kata onego bed ni thiedhe nono to pod iyudo ka ng'ato dokta moro pod dhi nyise ni yadhna onge go ka dhi nyiewe klinik mara oko kacha cha mibadhi ni dhi tim nang'o mondo mi jopiny oyud wach mar universal health coverage no motegno. Trevor mano to wach ma adier ni mibadhi e gima inyo e piny kae NHIF mokadho ni sani koro gima noketho NHIF no ne en weche mag mibadhi kata sani gik mwagomba ka gi UHC ni koko ket motegno wach leadership governance telo maonge mibadhi maonge counties gubed mong'ong'o e weche mag thieth ni kidhi hospital magweng'u tiwinjo ni UHC nosebedo launched to ng'isi ni yath onge daktari onge many MCA nikech MCAs gi gin ma gibet assembly gin ma gi allocate budget gin ma gikawo pesa mag budget to gocho ni billion marom kama odhi e weche mag thieth marom kama odhi e weche mag gero osiptende gi mag ndiko jotich koro nyaka koro jopiny kaw weche mag thieth ka ting' margi pile pile waneno ka skul timo marach to jopiny ting'o oboke mariam kata mana headmaster pile pile ka barabara rach jopiny ng'anyo mapidh gi rabolo e chuny barabara no hinyogi to dak bede ni ka osiptal rach ang'o mamono jo Papoditi jo Nyakach sub county ting'o oboke niya ni Papoditi onge daktari Papoditi onge yath ncho gerne gi osiptal mar maternity osetieki to pok oket kitanda pok oyaw officially mane manyaka jopiny koro kaw ni tiji ng'ata ma go kura en ni ka leadership ofail ka telo ofail people get accountable ke jotelo bende gina dhano nyaka gibed gi nyaw moro maka onge pressure boyo ni akara pesa mana yudo ni we again go barabara ma jopiny bone no bomeda go kura kata ba we akawa nyiew ambulance kata ke kor gweng jopiny neno to bone go kura kata kaw pesa no kaw bo MCAs hotel go Zanzibar mondo mi ekwe e bunge mar gwenge jopiny ma koro ketri ki di hospital to ng'ato ng'isi ni yathonge lakini ogolo ni moro ufuko da uso ni
tinge uru anga utere police station kidhi nyiewo yath chemist oko tiyudo kod kini note for sale mar government kaw yadhno tiere ka police report ni yadhni en yath mano kwalo osiptal mane kaka onyalo tiko mibadhi e thurwa kae to onyalo hold go jothieth accountable to hold go jotendwa mag county governor accountable kik wabede mani jo Kisumo wayo ni Kisumo chalo Europe pile pile no puonj mafua to mafua ni ka in jatuo oori ne dhi kata ma Jaramogi mafua no bi konyi afadhali ibede town maonge mafua lakini hospital tiyo thieth ntiere kidhi e kaka mag Migori un gi daktari achiel kende mar gynecologist seche ma miyo nigi tuo kata complication mag nyuol kata tuo mar cancer igole Migori ni tere Eldoret kata itere Nairobi same gi Homa Bay iyudo ka daktari molony e weche mag thieth ma joma mine is only one doctor nyaka koro jopiny ni ang'o momiyo county ka Nakuru nigi gynecologist kata daktari mag joma mine 30 gin ang'o ma gitimo mopogre ma gwenge ok nyal time to taxes wachulo maromre to pesa michulo daktari bende ok en pesa ma sirikal mag gwenge golo ni ichoko osuru e kor chirni kod kichulo go dakteche ma pesa mawuok Nairobi kuom exchequer ma ng'ata machulo osuru piny ka nyaka koro itiya ni haki mane ma pesa no konyego ang'o momiyo dakteche ntiere manok e counties wa Siaya counties wa Kaluo to kidhi e pinje ma libamba gi to there are enough doctors what is it ma governors ok tim ma jok moko timo mopogre. For example, King County ma Homa Bay. For the last 10 years as Sirikal mar Governor Mara Witi, healthcare no kethre kabisa. To kaya mama Gladys Wagasa niko timo a county ma Homa Bay. You will be very proud. Don't only tell ma onge mi badi tell ma onge nyao manyalo konyo jopiny. Ko jopiny ba ngieni mo chiwo kura bende, ungiye jogo motegno right from the county MCA to the top nyaka governor. Mano kede ka obujo meet mar devolution mane Raila Amolo Odinga moluor no gore ne piny ka sani mar ramodho chunyo kaka union ni Kaluo mane ji othoe Kaluo mane dhaw mar devolution obede ka yayo ni katiba manyien kelo devolution to ni Kaluo ma meet kata ber mar devolution poko winje jothurwa poko jo meet kata ber devolution kata matin koro temo jiwo josiasa wa jotendwa ni telo malongo ema bomiyo wach makoro pesa sani koro ole wach UHC ma sirikal ole pesa NGOs ole pesa ini miyo jithieth maonge chudo koro wabed ready mar receiving pesa ni wabed ready mar investing pesa ni wach manyalo konyo jothurwa to Miskela ma ndiyo ng'ino okeango mar temo wach mar UHC ni kamano time pilot mano teme godo nen ng'ikruok mane manone tang'o mwasesomo e ng'ikruok go makoro waloso sani koso pod wachak wadok watimo mana gik mano watimo mokwongo mano kendo e nyaw mane watemo ng'iso sirikal kaka union mar KMPDU ni pok waneno audit report gimomiyo launch mokadho ka no fail wan kane kaka ne dwaro mondo tim audit wang'ini ni weaknesses mag mantiere lakini kaka wan union nitiere weaknesses mokano neno for example Kisumu kano wacho ni yedhe kelo gi lori tiolo ni inyiso ni yedhe obiro koro onge chudo to yedhegi ok ong'e ni koko chulgi to ere supply ni ibo medgi nade ni yath timi jatuo to rumo ere kaka continuity bet nade nikech jomoko ne ng'iyo ni wach UHC ni en wach mar tender kata mar supply mar ohala man badhe ni ng'ato odhi onyiewo yedhe mag malaria ng'ato odhi onyiewo yedhe mag pressure to kitisto kama Nairobi to koro yedhegi iyolo gi aore counties gi ni en thieth manono to kong'era ni to kosemigi jopiny morumo ng'ama nigi pressure ni the replacement mag kodugo dwe manyien bomoyudo yedhegi kendo mano kete mane ng'ikruok obete maka ginyalo ng'iyo the wholesome package mar financing of the UHC wach mar ng'ama garamia wach mar thieth ni mano kene mabokonyo ma I hope ni social health insurance fund mako kel manyien ni kik kete mibadhi lakini bende si moko bende kachama bende luoro makowa kabisa nikech ino kakoro social health insurance fund ni yidhi kete ni sheria molos kani ni tije mabo golo siling 300 e dwe ka dwe jomoko bogolo 2.5% maybe 5,000 shillings ka jomondiki to ok nyiso ani to ng'ato ma go tong' kod gweng ng'at matimo welding e chiro katito ng'at ma puro dala ibo ng'e nade ng'at manigi duka kata wholesale Homa Bay ibo ng'e nade yuto mare ng'ato nyalo bet ni en gi ja ohala onge gi formal employment to poko ngiso ni to tinga makana on maybe mshahara chamo siling 16,000 maybe ogo mafuta petrol station
to ngat ma ondikre kende nyalo riambo ni en onge tich. To be nga jo ohala maduong'. Ere kaka inyalo miyo kata nga chuno ng'ano man yuto ni malo mondo ogol pesa mowinjore gi yuto mare. Nikech nyaka waket balance gi formula mar jogo ma yuto gi ni malo konyo jogo ma yuto gi ni piny. Eka UHC biro bedo successful. Mar adek en ni UHC malong'o kata pinje moko kaka pinje mag Ghana oketo ni pesa mar thieth okete tax ni kinyiewo sukari to siling ariyo mogole wiye ikete hospital fund kata e pesa mochung' ne thieth. Koro hospital fund ni, health fund ni tema ndiko dakteche, tema nyiewo yedhe, tema iore counties gedo godo. En yo mowinjore nikech ji tema nie piny kae. Ng'ato nyiewo sukari, ng'ato nyiewo wuoche, ng'ato nyiewo airtime. Koro VAT cha, tax base cha ema de ber, lakini onge mosekethre. Wachaka chaka gi mae to ka bobedo mnio weche mbekni mbele kae. Wabodo wele drawing board to wachaka ng'iyo option mar funding manyalo bedo manyalo konyo jopiny. To koro un kaka dakteche gimoro achiel mosebedo koywago en ni ok ondik dakteche e yo makare. Mano gimokuongo. Mar ariyo osebedo koywag ni omenda ma omiyo ube ok en omenda moromore gi ka tich mutiyo. UHC ma koro igolo kinyni. Eto koro yie kode ni ibro miyo dakteche indiko makare machak migi pesa makare kosi ibro gole ni to bang' dweche moko adek wawinjo ni uchako kendo maandamano kaka dakteche. Mano penjo maber gi jotich mag thieth kata healthcare workers jogo manyalo mariembo weche mag thieth. Kidhi hospital kata bed nitie yath e sto kata nitie machine mar x-ray laboratory tiyo kata bed ogero hospital mokete kitanda maber manade ka onge ng'ama biro kawi mathiedhi mandikni yath mamiyi yath kata magoyi picha mayud ni tuo machandi en ang'o ok nyal konyi. Kata bed mani biro gi NHIF kadi ofuki to dakteche ogomo ok bi konyi. Omomiyo jotich mag thieth are the most important in all this. Nyaka gibed e ground. Emomiyo watemo sani ko sirikal noloso duol miluongo ni Kenya Health Human Resource Advisory Council. En duol mochung' ne tayo weche mag thieth. Chon nwadwaro nomiwa mana kata commission, health service commission. Lakini mano ne oyudo pek kane governors wacho ni nyalo mano wadwaro referendum. Kone giloso duol miluongo ni KHRAC ni mondo otem chung' ne weche mag thieth. Kaka sama wuoyi kodi kene sani nitie meeting mwadhi go mbele mar unions te mag thieth. Maromo gi duol no sani ka watemo waloso 16 point agenda mag nigi points 16 weche manyaka ywakruok mag jothieth mag numbers, weche mag mshahara maleo mag ni jothieth e county ok nyalo transfer, promotions oge ok nyalo get training. Mane mbaka mwago sani mwangiso ni kaka inyalo yie keto nwa mpango mar ndiko dakteche kata jothieth higa ka higa kaka ka jopuonj ndiko higa ka higa, polisi indiko higa ka higa, jo army indiko higa ka higa. Nyaka koro sirikal keto mpango mar ndiko dakteche, nurses, clinical officers, laboratory officers higa ka higa ma kaka indiko gi 20,000 per year. Nikech kinyo kata rem mantiere e piny mangima WHO wacho ni daktari achiel ong'e ni bedo gi jotuo 1,000. To Kenya wa masani daktari achiel neno jotuo 16,000. To se mantiere nok numbers mag jothieth jopiny ng'e nade. Seche midhi e thieth Russia tibet ndalo ariyo kapok othiedhi. Seche ma igona simu ni ng'ato ne chamo rech Kindu Bay to chokre chomo kedwone to dhi obet Thursday, Friday nyaka Sunday kapok otere thiatha gi daktari onge. Seche ma ng'ato joni ing'iso kadi en gi dende kamano kura mar thunde kuot ida gol ringo mondo dhi opim kansa kata mar thuno. To daktari gidhi ibi bang' dweche adek ka nafas yudre. Mago e shortages. Basi mama miyo yawo kar ohande mar aswekra kamoro oro dhi wero Kibuye to nyathine maybe uchako yudo tuo mar diep kata mar ng'ok gotieno to gokinyo kiano uchako dhi Kibuye mondi koso kongo dhi Obama Children's Hospital mondi to ng'e maber ko dhi Obama to the whole day all the poteza wach mar dhi e chiro kodhi kata pesa mar pidho nyithinde. Nyaka koro ket numbers ma inyalo go ng'wech 1 hour idhi thiedh nyathini iduogi tim gigi ma kawaida. Koro watemo kwayo jopiny ni pressure kata mana wach man jiwo jotendwa mag counties gi sirikal mondo ondik dakteche moromo, nurses moromo. Ok en ane union kende, ma ok en pekwa kende. As a doctor ok athiedhra kenda. As daktari
okandikna yath kenda seche mag koni ni meduru jothieth moko mondo okonywa en jotuo mwaneno ne gilit kaka jatuo biro miyo oa Homa Bay ke onge daktari Homa Bay nyaka Kenyatta kech mama ne obiro gi easy coach gotieno pogo chiemo koro kiani ndikne mama ni yath mondi kodhi ko ginyiew ne lunch mondi mago e pek ma jopiny neno kaluowa kambanya koro wa push very hard for employment kod training mag jogo mowinjore kech onge maber ni jothieth madongo dongo mowinjore e piny ka mong'ere e piny ka mana yawuotgi emosomo weche mag professors madongo dongo mag thieth to ndikni ma Nairobi kende nikech counties ok nyal absorb gi counties ok nyal ndiko gi tich mondo gikonywa kaluowa. To Miskele ing'e dwe ma wantiere dwe mar 10 ni en dwe mar puonjruok ne kansa mar thuno. To nitie oneno nonro mawacho ni kansa duto Kenya ka to koro ji 47,000 yudo kansa higa ka higa. Iye kanyo 32,000 tho higa ka higa. Mano ji 80 e odiechieng' achiel. To nyoro nago mbaka gi jogo mosebedo ka tiyo gi temo yudo thieth e wach mar kansa ni. To giwacho ni kata koro nyiswa ni wadhi pimre mondo wang'iye ni kabe wan gi kansa. Bang' pimruok no, bei kende mantiere kanyo mar mondo mi thiedhi ok inya nyalo. Ere kaka UHC ni koro dhi konyo joma manigi tuoche kaka kansa? Trevor Chani studio kanyo gi jaduo osiepna ma Cleophas ka jago mbaka mar kansa mar thuno. Jopiny yudo pek malich kane watimo duol kata ne watimo conference moro February mar National Cancer Conference mag tuoche mag kansa no kaka jothieth wasebedo kwa chayo jotuo biro molewo to jogo jotuo nonyisowa ni wach mar blaming gi kata keto negi lawama sate ni gibiro molewo en wach mar ramodho chunygi nang'o miyo koneno ka thunde ile kata ntiere kidonda kata koneno kata ka ntiere kata mana chilo moko mawuok e dende to dhi e dispensary kata dhi e health center ting'ise ni mama na infection timiyi antibiotic tidok ot idok kendo ichak miyi mana antibiotic kendo chieng' moko ine ichopi mine daktari mosomo wach kansa ine stage 4 koro thieth bet matek bet ma expensive emomiyo wach screening mowacho pile ni ng'ama miyo nyaka tim pap smear ka ng'iyo kansa mar dhod nyodo ng'ama miyo nyaka kata gi joma dichuo nyaka tim breast examination nyaka thuno nyaka ng'i ka be nitiere adhola kata kuot moro amora kata manie mobet e thuno king'iyo wach kansa kata king'iyo ni ng'ato nyaka pim sukari nyaka pim pressure jotuo penjo ni bang' ng'eyo ni tuo nitiere what next kata one unions wapenjo ni to kusedhi nyiso ji ni koro nitiere health promoters watimuru screening ni what next kia ng'ato wuok odhi Nyabondo ka leo odhi otimo oyudi ni nitiere thuno gi mokuote ting'ise ni mondo tim ultrasound kata go thunde picha ng'in tuo mane mantiere to onge machine mar ultrasound Nyabondo to onge Paponditi to onge Ahero nyaka dhi Kisumu ka fea kata modhigo Kisumu ni mapod onge pichano dongo koro kobigo pichano next time kitake dhi ng'iye kendo kansa ni koro wuok e stage 1 odhi e stage 2 kata stage 3 emomiyo counties manyaka ket machines wach mar UHC wacho about ni health pharmaceuticals and products and technology HPT technology mag thieth x-ray nyaka ti MRI CT scan go nyaka keti referral system owinjore ni kata ka machine onge hospital ma piny level 3 kae ambulance iketi tidhi go pichano kamoro ok ni ka omiyo mago ma otoge kor gweng' iduoke dalani ani pichani onge ka ni dhi Kisumu mondo go picha obogolo pesa kae mar go pichano koro nyaka waket machines go mag pim makare to motegno nyaka waket jogo molony e weche mag thieth kata ng'ato mong'eyo ni en gimoro amora matimore de bio ema na infection ema na malaria onge anything else mong'eyo nyaka koro wabed gi consultants a level 4 te magweng'wa ma nyaka sub county ka level 4 no we expect nyaka wabed gi consultants ka tin tang'wen gi medical officers madhi auchiel manyalo ng'eyo weche mag kansa gi chon otherwise sani wasando jotuo kabisa nyisogi ni wapuonjo gi pile TV wanyiso gi weche mag screening wanyiso gi danger sign ma kineno to mondo iringi dhi hospital kuwuok odhi e local hospital nurse en achiel nurse ni be kia ni oyudo emergency oloro dispensary nurse ni en achiel mara ni odhi e leave oloro dispensary 1 month to yedhe be maen go mana Panadol gi Amoxicillin kende momiye ni othiedh go jopiny mane momiyo jo thurwa rodil to MCA ema temo chayo ni MCA moro amora man nigi dispensary man nigi health center e gwenge to pok oketo twak malong'o e assembly pushing for oro pesa
ndiko dakteche gitero yedhe e osiptande mano MCA mofel joge mano gone kura. To wach mar tiegruok miwacho ni wacho maber kabisa Dr. Miskela. Nitiere wach moro mabe wuok ka ni lakteche mane osebedo ka ma jo Cuba kande. Serikal wacho ni koro jo lakteche mag Cuba gi onego wuogi. Ta winjo ka Ngire Anyang' Nyong'o profesa ma en governor ma Kisumo penjo ni to pok onyisgi ni to ng'ano mabiro kawo kar lakteche go. To be lakteche wane gi tiegruok moromo ma koro onego bed ni golo lakteche meg Cuba gi. Un gi tiegruok moromo Miskela? Wayang'isi trema dakteche ma Kenya otiegore malich. Sani an gi dakteche 4,000 ma pok oyudo tich e Kenya ka nikech inyisogi ni pesa onge. To ja Cuba achiel e joni chulo 1 million shillings. Pesa michulo go ja Cuba achiel oromo ndiko dakteche 5 kata 6. Ma wacho ni jo Cuba gi ma koro dok pesa mane chulo gini nyaka koro ndik go dakteche ma thur kae. Mar ariyo ni jo Cuba mano kel ka weg mano konyogo malich. Nikech kano gi nyiri osiptende wa mag gwenge gi. Noyudo ni kata dhowa Kiswahili Kisungu gi dholuo ne gikia. Gik ma kaka tuoche bende ne kata mana surgeries gi wan mano puonjo jo Cuba gi. Wach Cuba no en mana ni okel kanyo mondo chago dakteche ma Kenya kani nikech notimo ng'anyo mar higa mar 2016 ko nitemo nyiso ni sirikal nyalo manyo jomoko maoko to kuma ne jogo be okelo malich ne onge mara jogo tie magi moyudo hinyruok kuom poor quality treatment mane gino kuom jo Cuba gi. Ko jo Cuba go dhi kabisa kendo anyiso Ngire profesa ni wach mar nyiso ni jo Cuba konyo wano. Mano wach ma kiko kel kenya nyocha profesa jo dhi notimne surgery jo TRH kendo go pichni malich ka jo TRH timo surgeries madongo dongo. To gima jo piny kia ni profesa dakteche mane othiedho profesa nowuok ma Nairobi. Mago dakteche mondik Kisumu County. Kisumu County nitiere gi medical officers 32 kani jako devolution. Sani gidong dakteche 9 kende. Mose tho ng'eny, mose weyo dhi tiyo oko ng'eny, mose resign be nitiere. To ni county ok nyal ndiko dakteche ma replace numbers. Emomiyo sani kidhi Jaramogi tipango laini makata emergency ma nitiere tuo moingore ichopo sani gokinyi tini mana godhiambo. Koro onge wach mana jo Cuba pesa mano kete Cuba no gikaw gidiko dakteche 4,000 to dakteche 4,000 be onge ni onge dakteche mano kwanya gi nyithi gweng'wa mosoma thur di buoro to ochokre mo e pleno de timo medicine kana Nairobi kana mana Moi kata kanye to diko school to diko nyathi otiyo go ni school to ngi nyathi e dot nyathi mosomo daktari mandiki kaka mzazi ni nyathi nani to na uso mna lo ka puojo diko na pek diko na uchi ko dala to ni county amua ni ndiko jo Cuba kama ndiko nyithi dala ma uso mo dala ka Monia kendo wajiu mono ndik dakteche tendo ma wajo dhowa monge tuoche wacho ni kiso kia kaluo ing'eyo ni sickle cell nie gweng'u ing'e kaka ithiedho ing'e ni malaria chando jodala ing'e kaka ithiedho ok ni ka ja Cuba mane pok oneno kata malaria chakre ne nyuole wachako chando ji Kisugo gi Spanish jatu nyal kata wacho ni interpreter mondik ni kendo. Miskela neno ka ntiere ote muornwa ka ndi 2-3-6-0 nitie ng'ama wacho ni Ramogi TV amor gi twak makawuono ayie kod jagoro kuom weche mowachogo koro wechego onego kete tim. Ramogi TV ma oduor Musa Mkombozi transporter kan gwenge ma Bumala boko nin Kisumo awinjo makare to penjna Dr. Dennis ni bende sirikal masani ni bende thieth nyalore nono kaka owacho no ka ok otiek mibadhi nikech okumba mar NHIF to ne ntiere wacho ni mane okawo godo nyare manie CBC to ne ogolo mana 500 kama ne idhi pime. Okumba manyien be koro nyaka donji Dr. Miskela koso mane NHIF ni makoro wadhi dhigo nikech tie manyien magiluongo ni SHIF men Social Hospital Insurance Fund. Kendo SHIF manyien ni madhi konyo asacho ni mibadhi emose kelo ng'ikruok kendo sekelo nyaw e weche mag thieth thurka. Makaka chama mag dakteche to nyiso kaka pile wan wachung'ne ratiro mag jotuo gi ratiro mag jothieth kata mana NHIF ni sani kwa mie support ke joko dwar ni wacho ni gin to gipingo ka pinga kuom pingo gipinga anything gin giketa kata gineno marach koro wamiyo gini wamiyo support wamiyo county support wamiyo ministry support wamiyo care support. To sasa mwaneno remo mora mora chama mar dakteche Kenya kae wan wabogo koko kendo kwa luongo jopiny wang'no kwa biluongo ng'anyo mar dakteche ni dakteche modhi strike wabo luongo ng'anyo mar jopiny ni kawuono kwa luongo ng'anyo Migori County
to jo migori te bire barabara gida kijete ni thieth koro nyaka konywa onge moni ka ngato sati tuo sipra molo jo min gi otho wach malit ni miyo ni ko yudo stroke to koro hospital to kugo tine mane private pesa neo public machines magai si neonge to ko bi private ki no manyi 1,200 mar deposit mamiyo ni jo min gi otho afaka podi manyi 1,200 kingianye wach manya koro wangini wach man chango gi tho kuo gi tho nyabe ni based on how much digo kini kingamo dhier tho ya kwenta ji private ticket yende gite loka jo pinya ka wach mar kaos dala chigwengu ine biko ka oboke mondi daktari joini kaos dala chigwengu ka yathoke gwengu ine biko gi manyo governor ine wathi manyo governor head office ogizwa nito gichima keri ko madongo dongo fuele akanye ka yede to hospital atre mo jopini nyaka waherre jopini waj ma jo siasa ni ka ngati ose to ko gibire liel ko singa lofario ne rambe bare lofario gibire go siasa e liel giro ni yo jatuoni ni no die polo e polo mane mikao mana nyithino matindo mine makonyre jogo mo weri chango ni to ni die polo to pinje mo Ingereza pinje ma ko do bet 90 years life expectancy America ji bet 87 years 84 years ka ngato to ni piny thuro ka ni en 56 years and 60 years en ya sai man magawo mana jo dhir ma Afrika to yo misunge maloka en mana wach mi badhi gi weakness leadership e mo se me jo thuro ta group man league wa herre mo ka wa hero jo siasa wa jo siasa wa hero ki wegi wa bende wa herre mangato ka governor ufele wach health to ariembe jo homa be dine bende otimo decision mar yiero governor malongo 5 years ago wange ne kin mabor sani because in the year of governor, now they have 10 years of wasted devolution. So they have to catch up. Mama Gladys Konya catch up course and keep this year going to come Mulu or Orego. Temo catch up Sandy. Rasaga wasted 10 years of devolution. Man, your pinya getting at a coin yet to fail. 5 years, Titi. Can senator fail? Can senators be able to renew which governors? Can senator fail? Can name Pima Quaji Magatit Molongo, Turian? Can name see Turian? Your pinya go her kedu yero telo mu wijre waj mar chama ni ay urukoro ngijire jo telo bedemo konyo mo kitinu to gido giponde tipo mar chama giponde boyen mar chama okon pinje mali bamba mo so do lokro ke devolution do lokro ke magitiet gir pinje ma yero kit ngato gikite gitije okni chama. All right. Dr. Miskela iwuo maber ahinya koro kwatieko mogik en ni chenro mar UHC ni kaka dakteche uyie kode. Wan kedo chenro timo mana kere joga majogo mantie alwora ka jo sondu jo awasi gibie nyasi kere jo green stadium gine weche mag launching ni mondo gine ber ne jo jitechulo usuru pinyikai to the only way ma usuru yalo konyigo ni fieto bede manono kata kingadi miade ini ngadi mia beach to bede shift mo makara kidi digolo mana card ni ticket machine timi pimi ido tuti mi yat idok dala mo kido bir mora kedo. Okay. Erokamano ahinya Dr. Dennis Miskela. Mano Dr. Dennis Miskela janyakach. Mano jalup jagoro maduong'. Erokamano Trevor nyakach nyalo. Erokamano ahinya. Ene dala mar Kericho mane kume tich abich idhi gole wach mar universal health coverage ayanga wabro nyisu gima dhi mbele mondo muneka be konyo jopiny kosok kamano. Anto nyinga Trevor Ombija. Jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere sadek jokamano.